LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Simba bugo benda neno aneno ngane Omari Nas benda neno Omari no we to mane remix ni remix mane mit nani remix bayicho Omari remix moro maji we muwe ongere pinge adiera kaji yo monge akachwanyora ongere pinge adiera kaji no tomo iki rachini nonya kala rachini nonya watie adwani mondo waluongo siepe madongo kasa luongo nikech sarach joka masama mai wa time yes sama mai wan go siepe tuko na rafiki mbala mwesi yobo yos yobo yos alo maro yobo yos gochine maro ni mbala mwesi noka na Aluoch Jipanoran noranto kara Aluoch chweblando na Aluoch Merlin bepeki Aluoch Jipanoran noran gochine ngane gochine mbala mwesi maro nyise ni mbala mwesi be ungo kata in mari pod neno sane chiegi pod neno sane apengo kosa amin chiega bwana ya wang matumi ga choke wa kel ngongo ero wachwad gi mrachiel maler mondo na alo apengo simi maywak nyal hodi amakta credit okikete ni elisi bila mane yao ne mbala kaw gino mondo DJ oketa toto wachwa wadhu gine ne jawaya toto ji wigi wach manade ka ji osemadho gi kakech na toto guok ne bana go gibi goyo otingo siato mam gino be moraka nyathini nigi ondi sorry obera kiwuotho ya chuong'iyo moko chwanyore ka wuothoga kakinyone dalawa nyama motika te bana chwada waya gimo gaga waya mowuok ne mano cham wa bro chwada moriwo ana cham mowuok apengo joni mowuok e bango tinade ila simba koko soringo to chama lot kasigini kwa chuda witi ken track mwi podi omera ken pada bunge tadi mitoka ma mitoken gi mitoka chalre DJ kosenya unyo gam yes obera daki chungi miel koro nyadundo chunga ne kakiyengo ya bere nyiri wange tinda bebu nyatina ero ndindi mosiko Beti baratari mbala mwezi karibu sana karibu na yobo yosh thank you so much tunaendelea ndani ya nyumba Kentra kadwani moda luongo siepe Kede thank you so much Kede for bringing all the artists together it is amazing time it is amazing time one more kabisa mago siepe wa mobile kuwa kunima I want to call upon Kentra witi Kenya Ken Pacho Festival warito coming soon ladies I call upon a few friends who are supporting Kede. Sophia, thank you so much for bringing artists pamoja. Ma imi yogigima Kede ka chelgi Sophia okilo artist ma upcoming te ka chelgi wale wako ndani pamoja na wale ambayo wamebobea. Kama I'm very happy tonight for the first time. It is amazing. Also in the house party. Now what you get? I want to call upon my friend engineer Leinika. I don't want to see Kede ma serious. I don't want engineer Lei. Engineer Lei.
Engineer Lei popote ulipo ba kede bi osiepe ni nitie abenda luong ni ariyo kede adwa ni Mr. Kede kuja adwa ni Mr. Kedo bi kasa luong ni osiepe ni kasa benda luong ni jo Nairobi mang'eyo ma osiepe wa aluong ni osiepe wa go Nairobi kama osiepe Mr. Kede bi Mr. Kede kuja Engineer Lei baba mago siepeni kaso wapi makofi ya Engineer Lei ingena Lei koko Lei lit iluongo na Lei kwach manyadundo magolo koke Lei bi mano Engineer Lei Engineer Lei bi kaso wan go gweno gavana benitie kaso adwa luongo wan go siepe ingeni pok iluongo kata Eva Nyaogunja baba pesa dine gidalani Nyaogunja Mr. Kede nitie ka Lei bi adwa ni mondo luongo siepe adek ariyo nataka niite marafiki kidogo tu kaso Kentrack mano Kentrack Kenyo Akena Sai we want to it is the first time we are doing this artist Banyen mobile for the first time into this Neuru it is a platform to make you shine. Kentrack be Ken be Alei nitie Ken nitie Ken kaso Ugenya benigeni nitie ka Ugenya benitie Ugenya benitie director mwenye Solo iko wapi papa Solo cap chap manake Manolis mo woyo director please Solo iko wapi Liz mama you are very smart CEO papa Solo wacha tuite Ugenya Wonyarongo beniti Wonyarodi Ugenya bi Ugenya kasu gi Kentrack benentie ne cho Kentrack to biro gi security mo check ne hey papa Solo kuja chap nataka niite Ugenya niti baba Kede ineno jo makori neno kagi magi jo mochung kodi one on one sami wuoyo to wuoti wacho ni bwana jo mochung koda en ng'ani gi ng'ani Ugenya Wonyarodi karibu sana Ugenya Wonyarodi rudisha hiyo mguu ikae sawa piga hiyo mguu iende hivi ng'ane. Do we have paramedic anybody who is do we have daktari yote akuja saidia hapa Aluoch kidogo? Daktari yote yule ako hapa kuja hapa asaidie. Daktari mmoja akuja saidia hapa. Tunaendelea pole. Daktari mmoja anybody who has kitu inaitwa medical ideas ukuja saidia Aluoch kidogo, mguu ime spin kidogo. Daktari yoyote kama mtu tuko na daktari yoyote ambaye yako akuja saidia Aluoch. Nyoshe mguu kidogo. Imesharudishwa. Imerudishwa. Bado. Kama kuna daktari yoyote tafadhali. Rogers. Pole. Saidia Aluoch hapo kuna mguu ime slip kidogo. Kuna mguu ime slip kidogo. Kama kuna daktari yoyote pole tu. Ameteleza. We need emergency. Ameteleza kwa stairs hapa pole tu tafadhali. Emergency kuteleza kidogo kwa stairs daktari mmoja tu asaidia Aluoch pale, kuna kamguu kame slip nje ya mifupa. Pole tafadhali, tuko pamoja sisi wote ni family members. Please. Ada daktari mmoja asaidie kurudisha tu mguu kidogo tu irudi back to Monda luongo pe Kede kidogo. Marafiki tu saidia Aluoch kidogo, kama angehitaji kidogo usaidizi tumweke pale kando kidogo arudishwe mguu. Unajua kuslip kwa mguu inakuanga kuteleza alafu mguu ina slip kidogo. Nataka niite Ugenya Wonyarodi achaki Ugenya Mondi aluongo Ugenya magosi pekede kasa chaka luongo gweno gavana. Nataka
Tusaidia Aluoch kidogo tumweke pale badala ya kusimamisha tafadhali badala kidogo tu tukaeni pale kidogo tu tusaidie. Wageni ambao wamekuja first time, welcome. It is the first time kuna upcoming artist. Saidieni tafadhali tupate usaidizi. Argument haitasaidia. Tafadhali shikeni Aluoch, peleka asaidiwe na wale wanaweza. Kuru keto Aluoch kanyo, mnajua mguu ime nini. Sasa mmeweka ugo argument mang'eny. Mnaweka argument mingi na mguu imeslip. Mnapiga mkutano mingi badala asaidike. Yes, Aluoch pole sana. Adani mwana luongo ni usiep na makuango Dickens soja bi wekora luongo usiep na Dickens kuja bi baba kede mai ngamo yao ni papi luongo Dickens kuja Dickens soja tafadhali popote ulipo mano usiepe pengele mabende nitie yeka mano Dickens soja baba kede mai luongo Dickens soja mabende usiep na ma luongo ni bi support na Mr. Kede Dickens, thank you so much. Thank you so much, Baba. Ma, Mr. Hello. Dickens, asante sana. Mina Kede ka kita kendi to kwano. Naomba watu kendi kede ngi pesa madonjo. Owacho ni baba wach kendi. Baba kwacha ba ini ngama kwaja. Ini ngama kwaja. Okniu. Ini ngama kwaja. Watu watulie. Ini ngama kwaja. Ma Dickens soja. Ma kwaja soja. Baba shilingi 1000. Wacha kindi ba. Weliweru wacha. Mano Dickens soja. Usipenge uno tiato jaluo number 1. Soja mwenyewe. Shilingi 1000. Kenya shillings. Owacho ni biro shilingi 10,000. Wapi makofi kwa Dickens? Wapi makofi? Mano Dickens soja. Kasa dwa luongo. Naomba watu watulie. Adwa ni monda luongi. Engineer Lei nitie. Governor Ogweno nitie. Kasa dwa luongo Ugenya Wonya Rodi nitie. Hiyo ni kitu kidogo sana. Naomba watu watulie. Baba wamiye time mondi bende wuonu agiji. Wamiye time be wuonu agiji. Kama wacha na bende miye time mondi wuonu agijoge wa. Uwa ya kora mi time uwo. Bende aketi MC Aluoch osehinyore koro ine ma ine standby koro uwo. Koro Aluoch ohinyore koro in mikao kara Aluoch uwo. Aluoch mos lakini wakwani mane ngoma ngo bende mbele. Ok ni chingo ngoma. Mano kende gimanyalo wacho. Uwa mi time. Awuoyo matieko. Uwo baba uwo pokitieko gi ji. Nyakoramogi be isebedo gi achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny. Obed lendo mag ohala, lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth. Bas kik ibed gi kiondko moro amora nimar LTN Luo Trending Nation ni ka nikech in. Wan kod jolendo man gi oteku kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda. Ne ler mathoth tudri kodwa e nembniwa magin 07 11 92 32 74. Bende nyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com. Lendo manimba mana gi LTN Luo Trending Nation. Nitiere gimotimore sama inena wuoyeni. Sama wuoyeni wawuok kumoro ni Egesa East Villa. Mr. Kede ne opango shone moro kanyo. To wasani no yuore kaka wasani wawacho ni ji oherre. Koro wasani no biro mang'eny kendo shono dhi maber. But nitiere gimotimore ma
ok otimore maber. Ji perform to nitiere sama ne koro gik oluongwa kuma wabede, wane ok wadwaro perform, lakini oluongwa ni Ambala Mwezi gi Yobo bende nitiere budho. Oluongwa stage. Koluongwa stage, chal ka gima imiyowa mic ni watem matin, to bende chal ka gima program ni ok wanyal wer. To wan waonge shida gi mano nikech wan bende kising'iyo kaka wago thum, wago for the fun of it. Ok wadwar kata piem gi ng'ato, ok wadwar kata ni ochuno ni nyaka wagochi. To sama otamwa ni ok wagochi ni, nitie jama moro matike oyugno kanyo kabisa ma ema okelo lweny ni ok wanyal ni kia ang'o ni ja keyboard ok elewa. Ni schedule. go. To Aluoch Jipanoran, mae koro thor mar wach. Aluoch Jipanoran nitiere kaka ne temo tete anwa ni bana Mbala Mwezi gi Yobo Yosh gin joma ong'ere gimomiyo tamo gi perform. Jam gi ng'ano kabisa. Takwere ni Aluoch werigo, wan ok ochuno ni nyaka perform. Jogi nitie kaka nopango show gi, wane Mr. Keden osiep wane wabiro mana oyuoro. Kasto wan walor wadhi. Kare nitiere kaka jogo dhi yware ka ma winjo ni dakika matin wan koro iluongowa Kalausi ema biro ne bana Aluoch bonso dhiro stairs ma Aluoch tiende otur. Otero hospital. Kwa dhi hospital bathe Egesa kama dispensary moro ni kanyo. Aluoch tiende ma right donge? Tiende ma right en gi bruises kuondgi ma Aluoch ogware, to tie Aluoch wenge ni kama. Nikech tielo machiluongo ni daktari wacho ni fracture. Tie ng'ato tur, yani ngima dhano kare to kawo nang'o, to koro dino otho. Koro ne watieko mato kendo bana. Joma no organize show, waluongo Mr. Kede. Mwanyisi ni bana Aluoch tiende otur, wateri dhi ne. Nia ware wuogi kia ng'awa, aduogo. Akia kako wuoyo kode kato dhi onene koro bang' manan koro akia. Lakini Aluoch obiro mondo support show. Samo inyore stage, onge ng'ama deo kata chiel, be wach no ko wache Egesa, onge kata ng'ama mencho. Onge. Okoland kata mic, onge gima motimi ng'acho tur kata kohero to tho. Onge ng'ama dichgo. Kamane kaka industry kare kaka jitiye koso kamane kaka tich tire ng'ato oyuori to ko inyere to kochuno. Koro guys, so bonsa to yudo authority mar dhiro MC nango. Guys, kantie maybe ntie ng'amo take action bang'wa wakia, kata ng'ato take action bang'wa nikech kama watere Aluoch dispensary mane bathe kanyo no, to wadhi an gi Kalausi kod Bwana Chatina kod nitie jomo setere wan oluongwa kosetere nyaka gapiko. Koro Kalausi an gu Mbala Mwezi kanyo kama wawe Aluocha waneno ka ng'ato nitie mo come through thereafter okwang'eyo. To in case gimokoro kelo waka nikech mano en story ma painful, nikech Aluoch odhi tich kaka odhi appearance kata oluonge i performance kati tule wan wakia. Koro maybe nikech koro wan machal motete ana wakabe wabe koro wakawo ling no bwa be waling nyalo bet marach ni kata Aluoch wuon. Koro gimomiyo watimo video ni namba Aluoch ero waketo mali screen ka. Jok man kuma obedo involved unyalo come through for him, ama anyone ma ung'e Aluoch to feel touched gu kaka walero no. Inyalo keto ne moro makiny ka piny oru ochako yud kaka onyalo move ko kata nikech daktari cha wawe ko wacho no x-ray idhi timo kiny. Tiende no tur ma ne no tiende tia wel owi maji luongo no pasore mowe chogo ma ombong gi sure kama. Koro namba Aluoch kama nambe kaji okoerore. Amigo we wacha nyaka wachi bana Aluoch obiro support show. Kasto kata mana MCs ne nitiere kanyo. Jogo odich moloyo kaka ng'amo hinyre. Ging'eyo nikech wach olandore dakika matin ni Aluoch onge, kendo ji koro Aluoch onge stage, onge ng'ama mention, onge ng'ama wacho anything. Ya wanto kata ka unyalo oro ne pesa otum go kaka otimo go nikech wabe wawuok kanyo to okwang'eyo kaka to bonsa ka amata ang' na penja bonsa koponi winjruok ok obede ka winj e kinde gi MC
I perform bonso chung ni mar msani kata ng'amori. Bounce onego rit stage kendo bounce ayo stage. Bounce dhiro MC. Microphone lwete. Ando kaka mane kaka industry tire to kindly guys, kindly unyalo contribute to Aluoch directly via his number up here. Namane gi gimoro matin nikech Aluoch ero koro dong ka nyathi kich. One ma nitiere mathis, nitiere kaka watim achiel ariyo adek, to nitiere kata Aluoch en ng'ama wang'eyo mantiere wa reach out wane kaka obet. To mato koro awacho nikech onge ng'ama osewacho. Onge ng'ama wuoyo about gino, chodhi mbele kama kawaida ka gima ok ohinyore. Koro kai Aluoch has been entertaining us for a while, ene ng'ama wasenene screens. Wang'eyo ni samoro ok onyal bedo watni bende ne ok iore Egesa. Lakini ka ng'ato nigi lit, Aluoch nitie kane gigige wang', osebedo gi a series of bad luck. To sani macho to koro ok bad luck. Maka ng'ato jomane akia weche otimre mang'eny Egesa, but mano e story malith ma wafil. Nitiere mamoko bende motimore kendo otimore no winj. But mara Aluoch no ema koro rach guys, nikech piny odhi oling'o onge kata ng'ama omention show dhi mbele as usual. Aluoch ne MC maran program kendo sama en kacha cha ochungo thum, ji winjo gima owacho oran. Sawa guys, tumia Aluoch kitu atafute hata kata pesa x-ray no ya mora madidware, nikech Aluoch nyiche ka gigege owang' kar kama kata sani otemo go shogo mondo yude kata gimo matin. Eka MC ginene bonsa agogerom gi kabat diro ng'ato matur akani oyudo authority kune idhi ji mondo i310 to kata MC kare onge ng'ama nyatete mogoji wa bonsa no be okane maber. Wete Aluoch bende okotimore maber. Onge ng'ama ochungo kata ni bana gimoro timore to mando nyawadu gimoro kiny timore ni kata in. MCs ne ni kacha chadabal. Mabenda agi microphone stay koro sawa wanto ka wadhi kaka MC wano ogwela tero gwelo no kwa idhi stay to gwelo no kelo na usani oken PM usani oken igoga mari wan kata kane ok ni wa perform oko chuno ni nyaka wa perform. Aluoch temo insist ni wa perform to akwera Aluoch werigo kwani wan ma wadhi wera ng'ama mabeyo ngima wa gin jogo ma wahero, kuonde ma wasebedo kanyakla kod kinde ma wakadhoe kodgi. Be hikori mar paro kinde ni e yorno manyangafu. Kik chunyigo kibi ni mar The Nash Pictures sani timo photography, videography kod graphic designs man gi siso mamalo. Obed arus, obed nyasi moyiedhi, ingo odiochienge kaka mag nyuol, mago duto watimo e bwo ot achiel. Chunyi osegombo logo mawuoyo gi nyadhi, posta maywayo ji machiegni, kik chandi, rieko wani ka mar miyo paroni duto ngima manyien. Yudwa e YouTube, Facebook kata yuanwa uno e namba wa ma en 07 11 92 32 74. The Nash Pictures, waparoni kinde, kendo wandiko sigana. Dhako ber madhi odera, tulemo ni ruotho pare e ode. Dichuo kata mer ka dhako lamo, todo no ruoth nyaka donje. Yes, ma en Amiso Thongudi Nyasumbi Land Cruiser yanyi mangongo mokany ko dhako mesumba lek ne rach, are you bill gone to Sibligan Men's. Kidwaro mondo mi iwinj weche gi kukugi, gadieri gi, kama skandal botime newa. Kete mana LTN, Luo Trending Nation. LTN, Luo Trending Nation. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Weche mopondo
Weche mopandi inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isedhi. Ne sigana mamulo ngimani, sigand joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'eane life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundho ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro. Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yud wechegi kamora mora ma intie mana kar bedo. Kete mana kai. Kete mana kokidwa kete ka to bro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. LTN, Luo Trending Nation. LTN, Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela.